access to education. Jagoro mongirore bad migao mar arita kwe pacho ka Dr. Raymond Omollo osingo ne jolupo matiyo gi nam lolwe arita makare e kinde mag dhi nyime gi chenro ge mapile mag lupo. Omollo bende owacho ni piny owacho ni kod chenro matieko sand mobila ma Uganda osebedo ka chandogo jolupo ma Kenya e nam lolwe. Jagoro maongirore e bad migao mar arita kwe Dr. Raymond Omollo mane oyuoro e nyasi mar choko omenda mar gero skul sekondar ma Kakimba e chula Mfangano e kar chudo bura ma Suba North ne osingo ne jolupo matiyo gi nam lolwe ni arita margi biro bedo makare mana ka jatend piny Kenya William Ruto ne osingo negi e kinde mane otimo limbe e chulano kane oyango chenro ma piny owacho nigo mar medo gero kambi obila ma Kenya Coast Guard e chula Mfangano kaka yor medo jiwo arita mag jolupo matiyo kod nam lolwe. We have the Kenya Coast Guard Service that is under me, and we gave our commitment that we'll be establishing an additional point for the Coast Guard Service on the island. Already there's a process of doing a similar point in Homa Bay, but we need to do that for this island so that we take care of the biggest challenge that we are having of insecurity for our fishermen. Dr. Omollo mane oten gi moko kuom jogoro maongirore e bede migepe mag piny owacho ne okoni chenro te mag dongruok mane jatend piny Kenya William Ruto ne osingo ne jodak e chula Mfangano kod gwenge mamoko e kaunti ni biro tieke mapiyo mondo jopiny ochak winjo bergi. Wabiro gi PS mochung' ne barabara. At least mondo ne ni ok ni ka president osewuok to contract owuok. So that onyalo dok gi report to wacho ni tich adhi mbele kare ka nitie ng'ikruok. Na tunajenga fish landing sites hapa Wakula. Fish landing site ambayo itakuwa na cooling facility, mnafanya processing ya samaki, mnachukua barafu, kuna mahali yenu hapo ya kujipanga kama wavuvi na pia wamama, na ita cost over 100 million. Nataka kuwa guarantee hiyo fish landing site itajengwa within the coming months. Nyandiwa pia tutafanya landing site ambao ni kwa mheshimiwa, so that we empower the community ya Homa Bay na the entire community ya Luo Nyanza. Moko kuom jod bura mobalo gi duond bura mar ODM kendo sani tiyo machiegni kod jatend piny ne oramo ni pod gibiro medo tiyo machiegni kod Sirkal mondo dongruok ochop ne jopiny. Sani first one tie kaka joduo was a lot back for a long time. We need to concentrate on developing and mentoring our people, and I owe nobody any apology for making that choice. It's a choice that I'll stick to until the next election. Nyoja neno ngat moro State House Ray. Na neno Opio Wandai. Opio Wandai no wajino wadhi State House gi iwa. Akiani chiema ni mose no iye no we ode. Important kiwajo gogo gi iye igi ibene we mari ni chie. Ka jod bura mamoko bende ne omedo jiwo Uganda luo mondo osir lwedo motegno jatend piny William Ruto. And I want to urge you people, mkiona mahali mnasaidika si mnakaribia. PS wakati kuna vacancies kama ya polisi, kama hizo zingine mingi za serikali, weka mingi kwa hao watu wako. Waeke wengi sana, ili waanze kusikia joto ya serikali. To look at in the high 2027. Mututoroke na mukatae kutupigia kura. So that we know as a people kama ni nyinyi ni watu ya kurudisha shukrani, ni watu ya kurudisha mkono, na ni watu ya kufanya urafiki. Na heshima ile tunawapatia ni kwamba wakati wa peperu walinyanyasa wasee wetu watalai, wakakuja kutupwa kuasi ndio wakufe, amukuachilia wakufe, mliwalisha mkawachunga, wakakuwa watu hadi siku ile walirudi nyumbani. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.